3-6-000 machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Jatend migao malo Alice Wahome ochunge tich apisa 2 mag migao mare kuom mano mowacho ni en tudore gi jaket mwandu moro mayako eka 3 mar lowo mar iko ma jomothoyo Thika. Wahome manotimo limbe kariko makamano ne oyango ni Jen Hamisi kod Olale osebedo ka tudore gi apisa mamoko mag migao malo eloso obok moko mag lowo mabandia. Limbe no mar gwengeno biro ndalo achiel kende bang' jaket mwandu no chako chielo puodho maromo eka 50 mowachore ni en malo ma sirikal. Wahome lero na ndike ma sirikal yango ni lowo makamano en ma sirikal kendo onge obok ma yango ni nosekete e lwet ng'at moro amora. Afisa wetu anaitwa Jen Hamisi, na kuna wengine ambaye watakuwa kwa hii kazi ambaye walipeana makaratasi. Tutawasimamisha kazi from Monday. Hiyo ni moja. Ya pili, kuna mtu mwingine nichukue hii nafasi. Ni ofisa wangu. Anaitwa Olale. Olale ako Nairobi. Hajafika hapa, lakini last month alikuwa kwa mahakama kupeana ushahidi ya uongo kwa kesi ingine kama tu hii ya kuibia wenyewe shamba. Huyo nimemhandova kwa my principal secretary afanye disciplinary action, na ile nimempendekeza ni kwamba atatoka kazi aende. Governor Makisi Simba Rati jatend migao